the stay orders ili issue. Weche mamoko ma okutenore kod weche mag siasa, moko kuom jodak e kar chung' od bura ma Nyatike, kaunti ma Migori, okwedo ahinya telo mano mar duond burano mar UDA mar ODM ka gilero ni telo mar duond burano osebedo kanyo katayo duond burano e yo ma ok orieyo makare kane giloso e chenro mag ndiko jokanyo mag duond buch UDA e gweng' ma Makalda e kaunti ma Migori. Jodak go ne olero ni ok gimor gi chenro mane oti godo e yiero ker mar Luo, ka giwacho ni chenro no ne okwaki kod siasa mag ODM. Jokanyo go ne olero ni e seche mag siasa ne oserumo kendo sani gin geno dongruok kowuok kuom sirkal mano mar Kenya Kwanza. Bende gimedo ni gisewuok e ODM kendo giriwre gi UDA ka gigeno ni sirkal biro konyogi. Wacho kamano ok wawach ni watano kata ni wakoro jotelo moko wakia. Wang'eyo ni gavana marwa en Ochilu tiya women rep marwa en ng'awa Fatuma tiya nyaka MCA wamiyo gi luor. Kanyo gik nyithindo kanyo Kenya National Human Rights ogolo jomotho e maandamano mochotimore cha. Iyudo ka ji 14 e gin nyithi luo te. ODM walore Nyatike ka Nyatike te odhi e UDA. Kendo chaka wacho ni onge kik ng'ato wuond jo Nyatike, wan gima wadich nyithi Nyatike odhi oyud tije. Beduru gi kwe. Dhot mar ODM watimore nade waloro gi kudho. Mi uduongo nano midwa na wuoyi reno akiaye gimang'e no abondo iwinja gimang'e ni kerno abondo to wan Southern Nyanza ka waonge ng'ato iwinja maker mane nitie ma Southern Nyanza mano be giwacho ni ogidwar kono wato buru no lemo karango kamarwa ni ogidwar surely wawe uru bere joma ok inyal kawo gimoro amora te nyaka wawe kata kergi ni ka obede Southern Nyanza idango bendi Southern Nyanza ngina tools migogo kura kende to positions to waonge go Nyokora Mogejwang